Ramon kod Ochel nego bende giyudo milion 75 to sani odong' mana dweche ariyo kapok wadonjo e hik omenda manyien. Akeni ni digni mano mar omenda mar NG-CDF diwacho ang'o e kinde ma bende nyaka gi sani koro jod bura girocho kata mana gibogo rocho chenro mago mag sirkal e od bura maduong'. Ing'eyo ni number one king'iyo gimonego ben pesa no tiyo konyo kodo. Sani wahiyo olor school term manyien chako in the next few weeks, 3 weeks. Kora paro ne bende gima wabunge bende ng'iyo maber en mondo samia o school nikech basari konyo mana maber samia o school. To ka koro biri kor term to koro kendo kony mare bende koro onge. To ipinywa achiel kuom areas mamarwa mamadhare areas makaluo families mang'eny o depend basari mawuoki kuom sirkal. To kobiro moleo to ng'isre ni dhir nyaka rocho ahiya mantiere e skul. Ng'eny ahiya kabidhi report e skul nikech nitie ahiya makie magin basari ne makonyo giga dhi e skul. To bende ng'eyo no MPs nyaka bende tetea to nikech basari survival mar gen mni basari kakanya. En mani NG-CDF nikech ka onge CDF to onge maendeleo moro ma ginyalo timo, onge gimoro ma ginyalo siemo no mani gima watimo. To aparo no ntiere bende competition king'iyo Oruye yando Silasia o launch achiel mag buildings mosebedo kogere korgi kuchande. To mago gik ma jopiny bende ng'iyo ga nikech ng'iyo no bwana wan korwa kokoni ok wane ka gimoro dhi timre. To king'iyo area moko to neno ka ng'ato launch gimoro. Koro mano miyo pressure sana no kuom wabunge. To bende sama pesa ma CDF no wuok nikech ntiere joma ng'eny mo depend pesa no. Kachakre kod contractors. Economy dhi mana maber ka ka ntiere cash flow. To ka sirkal omako notweyo pesa kamoro, contractor nin kod families, contractors gi ntiere joma tiyo e lwetgi, contractors gi ntiere gik ma gi hold economy matindo mag kagwenge. Koro en gima lit sana sana king'iyo ka president osebedo kaluoro piny to kamera mora modhiye to wacho ni tumetenga tutafanya hii mang'isre sama wacho kamano ng'isre ni pesa ntie. To ka bed pesa onge to gen maduonyo sama luoro no otetea no wabunge wacho ni no ngojeni tu kidogo serikali haiko sawa wabro panga gik moko to ken nikech gik moko ok bayo la luoro makama chal ka gima koro chopo ni jod bura mabedo ko osebedo kata mana ka yudo omenda mar NG-CDF nikech wagi kata mana sectors mopogore mag somo jopuonjre na ywak kaluore koda capitation thieth wang'e gima natimore. To jod bura gi dong bende no kan omenda gi omenda kokadho SRC. Mano to gikanya gia neno ka giwacho ni gin go atomic bomb mar gima gin koda paro neno mana impeachment emagi nikech gin kod teko mar impeach president ka gik moko kidhi kaka gidwaro. To bende kod make sure no onge business mar sirkal madhi mbele e parliament. But wach mar medo mar omenda gi momed gino pok gilose giling'e kabisa. Oseneno ka ntiere wabunge kadhaa senators kadhaa mosewuok ka wacho ni wan omedwa pesa ni to ne kwa kwayo pesa ni. Lakini ng'eny gigone koko mar mondo mi